Jopuonjre adek owito ngimagi e masira mar apaya monego ji 4 Nyakach. Limbe jatend piny Kenya William Ruto masawa mar piny Kenya odonjo odiechieng' mar 2 ka omedo yawo chenro mag dongruok. Doho chiwo thuolo mondo mibura mano omakne mane en jakom ma IEBC mosenindo Wafula Chebukati ewi duoko mar ombulu odhi nyime kata bang' tho mare. Machiegni nyakurom gajwang' chenro en kagi kacha waikoni wechegi mane omachok kende nyinga Lydia Poke. Obila ariyo ma Kenya e kind obila makelo kwe e piny mar Haiti oyudo hinyruok marach bang' monj gi jomaundu marocho arita e pinyno. Magi oyangi kod obila mamoko ma bende konyo kelo kwe e piny mar Haiti mosebedo ka rochruok arita ntiere kanyo kochakre higa 2021. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler. Mana tok juma achiel kende kobila mar piny Kenya nowito ngimane piny mar Haiti kama ne gidhi kele kwe. Lipot chopo ni obila mamoko ariyo mag piny Kenya noyudo hinyruok marach bang' rakruok mapek gi jomaundu e pinyno. Obila adek mag piny Kenya ma bende ok ne dwa mondo yangi nying-gi e yamo leronwa mathoth ewi monj makamano. Wachore ni monj makamano notimre kinde mano obila go nie tijgi mapile ka pile mano e boma maduong' makono. Boma no osebedo kimonjo gi jomaundu momanore gi gik lweny mager. Gino mosekelo tho mar oganda mathoth chakre higa mar 2021. Kalure gi obila go, monj makamagi pod medore ka bende giywago nok mag gige lweny moromo manyalo konyogi e gore gi jomaundu go. Obila go bende lero na achiel kuom jowetegi manoyudo hinyruok makamago nochwadgi magina e wiye bang' ka magina nomwomo ogudu mar lweny manorwako. Kako machielo, nyawadgi to magina nochwado ite bang' magina muomo nyamburko mane gitiyogo. Giyango ni wach makamano osekelo luoro e kind obila go. Ka nyaka sani obila go osegomo tiyo gi maromo nyamburko 20 ka giyango ni gionge gi nyalo mar geng'o magina mobagi jomaundu. Anthony Achayo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime kod pako ng'iyo mare kod masawa mar piny Kenya kolero ni osiep moheo higni 20 mosebedo godo kod gwenge ma masawa onge ng'ama nyalo ketho. Jatend pinyno kawuono limo kaunti ma Meru kachiel kod Kirinyaga ka oyango chenro mag dongruok opogore ka bende otwa kod jopiny. Ruto ne ochako limbe mare madhi kawo ndalo 5 ma masawa mar piny Kenya kendo ochwalo chenro mag sirikal ne jodak makono. Tunaona ya kwamba hii kazi wanaifahamu kabisa. Yetu tukiwa pamoja. Mana jakom mar kweta Mungiki Maina Njenga okwedo weche mawachore ni nojiwo rawere mondo mi oyor limbe ma jatend piny Kenya William Ruto gwenge ma masawa. Koloso oko mar doho ma Makadara Maina owacho ni josiasa mosebedo ka kwedo jatend piny ema wacho weche machalo kamano kendo rawere mayuore nyasi Ruto gin jogo mohero kwe. Maina nodonjne gi ketho mar bedo kod gilweny nyaka koro burano ochwal nyime nyaka tarik 23 dwe mar 7. Lazima tumulaki. Popote president atakapoenda sisi tutamulaki kwa sababu yeye ni kiongozi wa taifa la Kenya. Yes. Sio kuwa accused. Lazima tumobilize everything. Everything, watu wakuja kwa mkutano na mkutano watu washangilie president ili watu wapate amani. Ile kitu tunataka katika sehemu zote za Mount Kenya ni maendeleo. Kwa ng'yomago mag siasa duond bura mar ODM monyiero jatend Wiper Kalonzo Musyoka mosebedo kawacho ni ODM kod UDA ni kod chenro madonjone gi okang' mandiko e tich commissioners manyien mag IEBC. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna olero ni kaka ODM gionge kod teko mar walo jogo mabiro bedo jokanyo mar IEBC. Jatelogo ne wuoyo bang' romo mar kuku mar ODM. Roma bende notele gi Raila Odinga kadwaro ni omi aput madhi nyime gi dawo dho jogo madwaro lemogo thuolo makare matimo tijgi. The party takes strong exception to recent unfounded allegations made by some Azimio la Umoja leaders of alleged interference by ODM in the ongoing process of reconstituting the IEBC. For the record, this process is being conducted in full accordance with the NADCO report. It is also common knowledge that NADCO was chaired by none other than the Honorable Kalonzo Musyoka, the leader of the Wiper Party. Kenyans are fully aware
that the inordinate delay in commencing this exercise was due to the failure to resolve the nomination of the Wiper representative to the selection panel. Following the support of ODM, both at the PPLC and in court, including affidavits sworn by our very own Junet Mohammed here, Wiper got its rightful slot, and as we speak, Wiper's nominee to the panel, Koki Muli, has been part of the process from the shortlisting to the ongoing candidate interviews. Bura manochwali doho gi jakeni ratich oganda Khalifa kama nodonjne jakom IEBC machon mosenindo Wafula Chebukati e weche mag yiero mokalo mano wacho ni nitiere kod mibadhi. Bura mabende nonywando gai mar ODM Raila Mulodinga kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka. E kinde mane owinj bura no e doho mamalo, jang'ad bura Lawrence Mugambi, okil mar Chebukati, nonyiso doho ni ok onyal dhi mbele gi burano kaluwore ni jakom machon no osenindo. Burano kata kamano koro biro dhi mbele bang' doho ng'ado ni burano ibiro winj tarik 1 dwe mar 7 kama ibiro landie chieng' ng'ado burano. Kwang'yo mago mag somo riwruok ma ok mar piny owacho mar weche somo elimu bora oyuak ne jatend piny Kenya William Ruto kuom golo weche magikoni ok adieri ng'eto mar doho e wilaya manyien mar somo. Bang' ywaruok e doho kuom dweche, doho mar aywagra nyocha ochiwo thuolo mondo piny owacho odhi nyime kod tiyo gi lai e kinde ma irito ng'eto mogik e thuolo mar dweche 3. Kata kamano jatend piny e twak mare kod jopiny nyocha chal ka gima goyo sigalagala ranyisi ni lai no nyalo biro tiyo e kinde go mabiro, gino makoro elimu bora ok oyie godo. Court of Appeal kane gichiwo stay orders, ne gichiwo thuolo matin ka giwacho ni giyawo thuolo mondo Education Loans Board o allow nyithindo mondo yaw portal mondo nyithindo madonji first year and second year mondo dhi nyime without interruption. Meno ncho kongiso nu ruling ma High Court ma wacho nu the new university funding model is unconstitutional. President mondo obed ng'at ma wacho adieri seche te, kata wakwayo jok ma konye e timo analysis mag weche kata ma advise mondo miye the correct information. Kech kaluwore gi kaka omedo wuoyo to wacho gik ma ok kaka ne court owacho, kata wan bende wabuok to waparo ni te en ang'o modwani mondo mi otimre. Wakoni court nigi kaka giwuoyo kendo court statement ma court ogolo ruling no emwagolo ka kendo neno mobedo signed gi kane President Ruto wacho ka onge ye kanyo kata chiel. Komiti mar od bura mochung'ne weche somo yango ni ten mbalariany ma Nairobi osebedo kata chenro mag mbalariany no ataro mar chik. Jokanyo mag komiti no kinde limbe margi oketo jotelo mag mbalariany no e rindi maliet malero kaka gisebedo ka gindiko jotije mag tich kachiel kaka gisebedo ka gitawo chenro magi. Gino mane githuthne gilero malong'o kaka Cynthia Onyango lero. E nyim kamiti mar od bura mochung'ne weche somo, jotelo madongo moting'o nyaka jatatije ma bende ong'ere kaka Vice Chancellor mar mbalariany ma Nairobi omako bet mar lero malong'o kaka gisebedo ka gitayo chenro mag mbalariany no, kaka mitino odwaro ng'eyo matut ewi tungni ma osebedo e kar tiegruogno. Who is running the day-to-day activities of the universities, including administrative issues? Because you know that question, Chair, cannot just be left pending unless we get into the conclusion that the VC is no longer in charge of administration, because there is the role of the council and there is the role of the VC. It is evident that there is toxic relationship among the management, the council and the management. Because if you are not talking to each other, the council makes decisions, management is supposed to implement for the benefit of the institution. I want to believe that the reason why we have so many cases in court
Because whenever each party tries to implement this decision, the other one goes to court, so that we do not realize that objective. So I'm just wondering, Madam Vice Chancellor, have you tried to sit together, the management and the council, and resolve some of these differences amongst yourself? Ewi buche momaki doho kod moko kuom jotije mag mbalariany ma Nairobi, kamitino odwaro ng'eyo gima omiyo ten mbalariany no ne ondiko e tich jago manyinge Brian Ouma kaka pisa matayo chenro, kinde masomo mare Tony kod to. And his field of study was philosophy, Bachelor of Philosophy. He also had a Master of Business Administration. He did not indicate which university he attended. We know Brian scored a C-, and you're just going to tell us that you gave someone master's degree without knowing the basic qualifications they had from prior learning? What the legal officer has read to us, the first one was the application letter from Brian. The second one is the minutes. There was nothing, no record in that he has referred to as certificates for Brian Ouma. Vice Chancellor mbalariany ma Nairobi korka kore omako chung ni telo margi osetayo kar tiegruogno kaka owinjore. The confusion around separation of powers between the council and the management resulted in the introduction by resolution of the corporation secretary and the relegation of the vice chancellor to an ex-officio member only. This change has led to problems with record keeping, accountability by the accounting officer, and in the management of the affairs of the council. Honorable Chair, management continues to focus on delivering the university's core mandate of teaching, research, and community service while involving all key stakeholders, despite these governance challenges that have bedeviled the University of Nairobi. Komitino kata kamano omako chung motegno ni ten mbalariany ma Nairobi onge kod tudruok makare gi kuku mar telo makanyo ma bende ong'ere kaka University Council, kendo mano nyolo ywaruok. We've noted as a Committee of Education that the university has failed consistently to stick to management or the university statute. You have flouted the rules on recruitment, you have flouted the rules on constitution of management, and in effect the council itself has taken the mandate of management to run the university on day-to-day affairs, which is very illegal. Kaluwore kod kamiti ni mar od bura, giwacho ni tend mbalariany ma Nairobi osebedo kod pek, kendo osebedo katayo moko kuom chenro margi oko mar chik. Gino ma osekelo pek kod ywaruok mag tayo chenro mag mbalariany ni magiwacho ni kadhi nyime nyaka ket motegno kendo lu malong'o mondo ne ni tend mbalariany ni omedo tayore e yorno makare. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Odhi nyaka nyakwar Mgajwang jopuonjre 19 masomo e skul primar ma Ober Boys dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Nyabondo, kaachiel kuomgi ne oringo ter Jaramogi Oginga Odinga mondo mi otimne bero mar obwongo bang' yudo masira mar apaya okinyi ma kawuono alwora ma Kibo ne Nyakach. Masirano mano oweyo jopuonjre go kod hinyruok mopogore opogore ahinya te wiyegi. Nyaka sani oseyo ji 4 kowito ngimagi, nyithindo 3 kod ng'ama ng'ongo 1. Kalore kod masira joriembo hikwayo mondo mi obed motang' ahinya kinde ni mathoth jopuonjre dok pacho ne yweyo mar giko tam mokwongo. Kawuono ne wayudo sandruok matin ma nyithi Ober Boys School ne giyudo accident kamiluongo ni Holo, to nyithindo 3 otho to moko go okel kaendi. Mano yudo injuries e wich to gin e stable condition, but nitie achiel mooro referral JTRH at least ok stable sana, but ong'e ni obo yudo thieth maber kochopo kuno. En odiochieng' mar mudho kawuono ne an kuom wito nyathina mageno, the only boy, class 7L, Venda Winotieno Matete, a very bright boy. Kawaida I'm a prison officer, ok wadonj gi sime tich. Koro ka donje tich rawuok matin, te mayudo simu from my colleague. Ka wife nosegochona to kayuda. Koro ene momiya report ni nyathi oyudo accident. Kachopo ka tayudo ka nyathi succumb is dead. Koro gi nyaka sani nyathina yes respond, lakini
pok to biro masawa ahinya. Kwayo manyalo kwayo ni mondo ng'i sana wachako gi geche, kik fundi nyithinda inye geche nikech yudo kama eri be nokelo rikni mar driver mar mondo mi ohe polise kama kani mondo polise kik fweny ni gari no pong' ahinya. Senator ma Kisumu Professor Tomojienda dwani od bura mar Senate onon tend chich rech ma Kisumu moko ni nitie yore ne ma ok ler. Kochiwo twak od bura mar Senate, Ojienda dwaro ni komiti mar ohala non kaka itawo chiro no kwano omenda mane otige gedo mare ji ma ondiko e tich kod ka bende okonyo jo ohala kaka owinjore. The Kisumu Fish Market Complex was established with the objective of enhancing fish trade, providing modern storage and processing facilities, and boosting the economic welfare of fishermen and traders within Kisumu County. However, since its operationalization, several concerns have been raised relating to its management, accessibility, and overall effectiveness in achieving its intended goals. In the statement, Madam Speaker, the committee should, 1, state or address the current operational status of the Kisumu Fish Market Complex, including providing details on the number of traders utilizing it, its capacity, the infrastructure and services available, such as cold storage, processing units, sanitation, and security. Team Rising Stars ma en team mar Kenya mar jotugo mantiere bwo higni 20 dhi nyime gi ikruok motel ne tuke mag AFCON mane timore chakre 26 dwe ni e boma ma Cairo e piny Misri. Jalup kocha ma timno Anthony Hakulia wacho ni kata kobedo ni ma ema dhi bedo thuolo mokwongo ma timno dhi laro kombe mar Afrika, gin gi ikruok makare marakore gi timbe madongo. Sani giikore ne tuke mag osiep motel ne chakruok tuke mag AFCON. Kenya gi Uganda ema dhi chung' ne alwora ma Sekafa e tukego. So mimi vile nimegeti chance na feel honored sana na feel proud. I think any opportunity poa to represent my country in the under 20. So far so good. You know, most of the players tumekuwa pamoja. There's that bonding, there's love. I think all the players are ready, the coaches are... So we really need to score goals. The team is playing very good football, but now playing without scoring doesn't add it up. So we think we really need to work on our scoring. Our defending also is not that good because, again, looking at the friendlies that we played, we still conceded 2 goals. So overall performance of the team, I think we really need to work on all the team functions. We need to defend well, we need to attack well. Being our maiden tournament, we've never been in the tournament before. We believe that these guys are ready and raring to go to win things for Kenya. Kanya mwateke chendo ni marka ikacha karakamano nyakoro mgajua mwaloso ni weche gi heyo makare. Mne odi kanya huwek sa chiel gi sa deki weche wa manyien ma utieno. Nyinga Lydia. Okay, awelo tija ivik gi chenro mar ngomo wa Kiriti Masane.